Namba marote machuoko yao manaria deka uchiel nono bende wantiere kanye mbui mag oganda yudo mbui mar Facebook kachiel bende wantiere mbui mar YouTube yudo kanye mbui mar Instagram Ramogi TV kachiel kod mbui no mar X kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako weche manyien midhiamo makawuono en penj maduong mar klas 12 ruma ayanga odiochieng' makawuono kamigawo mar somo lero ni chenro no nota e yo makare kendo jopuonjre duto noyudo thuolo mar timo penj kata obedo ni achiedh nade maka kod kacha to ne nitiere. Kaluwore kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba, jopuonjre 28 notimo penj e ute thieth mopogore. Ogamba bende olero ni buche 621 mag kuo penj pod idhi nyime kod nono kendo joma yud kod ketho ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Gikone jopuonjre moyo 900 manondikore ni penj maduong' mar KCSE maigani otieko penj no manochakore ayanga dwe achiel mokalo. Jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba olero ni chenro no notayo makare kendo jopuonjre duto noyudo thuolo mar timo penj kendo tieko. Ogamba mane lose boma ma Nakuru ochiwo puoch gi pak ne jokanyo duto manomiyo chenro mar tayo penj no odhi makare. I wish to thank the multi-agency examination administration team comprising of officials from the Ministry of Education, Ministry of Interior and National Administration, Ministry of ICT, the Teacher Service Commission, and other stakeholders who have played a vital role in the efficient coordination of the examination season. Kata bedo ni chenro mar tayo penj ne ni kod ng'ikruok maka kod kacha kamoting'o koth makinde ka kinde, Ogamba olero ni jopuonjre duto nyaka 28 mane nitiere ute thieth noyudo thuolo mar timo penj. Despite heavy rainfall and insecurity in some parts of the country, no candidate was left behind. This includes reported 28 brave candidates who took the examinations from hospital settings. Kamano bende buche 621 mag kuo penj pod inono ka sirikal osingo ni joma oyud kod ketho ibiro kawnegi okang' mager mar chik mondo tiek wach mar kwalo penj chutho e pachoka. Mainly found with unauthorized written materials, mobile phones, collusion, sharing images of their question papers on social media, and impersonation. These cases were reported from 198 out of 10,754 examination centers, representing 1.841% of the examination centers. Chenro manono penj go dhi chakre machiegni ka migawo mar somo osewalo jopuonj mohewo 32,000 ne tijno. Jakom wal mar telo mochung' ne ng'iyo tije pisas mag obila e pacho kae